Iwacho ni pending bills tieko tek. Modongi in gi okenge mage nikech samoro ng'ato notiyo. Ere kaka en chudo e machalo nade? First come first serve or plan gin ariyo. Ok en ga first come first serve. En pending bill ma verified. Ing'eni pending bill en a provision. Adwa nyisi kama in gi budget mar bilion 2 mag chulo bills gi. Donge imiyo Anyango tich, imiyo Kamau tich, imiyo Mora tich, imiyo Chacha tich, jogi te. Seche ma gi keto bills gi te kiseng'eyo ka pesa biro gin pending, titimo verification. Koro seche mitimo verification inyalo yudo ni ng'at ma toke mochako tich toke ni barupe ne ler en ichule. Adwa nyisi kwa mfano. Nitiere na yudo office pending bills mar stadium ma Migori cha. Design gi gik moko ma 57 million pod ni e court. Ing'ena setiyo higa mar 3 koro ema wadhi tieko juna ni. Pod margi ni e court. Koro kane en first come first serve basis en e court nang'o nikech ok oler. Na yudo pending bill mar gero od governor, mar gero od deputy governor, to gi gimoro somewhere ok anyal pare mar 94 million. En notime chiegni 2018 kamo. Pod opend nyaka sani. Why? Nikech weche ne pod ok ler. Emomiyo ok en first come first serve basis. To one wachulo magige ne ler and wa appeal to all contractors ni tim gigo maber. Kisetimo gigo maber kel mondo wachuli. Kaka sani one of the contractors ma weche ne mawuoye social media mawayo jite mawacho ni pending bill miluongo ni Jackie Paulo maluongo Reni Fosans ene ma en gi pending bill kuma ne senator dwaro ni wadhie uriri to odwa no dhie to kwadhie ni oseluonge gi department mar public works mondo ogo kod gi mbaka nikech nitie discrepancies, nitie pogruok matin e kaka contract no go chalo. Dagi biro en ondike social media to ndiko ne Senate to ndiko ne EACC. One as long as gigo koluore maber bro mana deko miyo ka opono neno shoni odhi one department go mondo chule. Awinjo ko wacho ni jogo kwae 30%. Mago magiwacho kuro en odhi ng'ama kwae 30% no bo wachi mondo gitiekre go kucho. Odhi mondo kel gigo mondo chule. All right.